Okang' mar piny owacho duoko nengo petrol piny kod otonglo laboro medo nyuolo paro mopogore opogore kuom Jo-Kenya. Ka okang' ma kamano nobiro bang' medruok e nengo mar mwanduno kod Sh13 lita ka lita e giko mar dwe mokalo. Mana kaka Edwin Okoth koro leronwa pogruok e nengo mar diesel kod mauta mar taya bende koro nyalo medo wich bar ne piny owacho ka jouso moko tiyo kod yore maricho e medo ohala margi. Bang' medo nengo petrol kod Sh13 lita ka lita jumbe 2 mokalo, piny owacho koro ne oduoko nengo mwanduno piny kod otonglo laboro gi ndururu kende. Okang' ma jogo matiyo kod mwanduno seyo. Sani fuel kende Sh197 mondo ekiriemba piko. Koro gima penjra ga ni to koro kiyudo customer momi Sh100 idwa chopo kode kure. To kata kigo fuel mar 100 idwa chopo kode kanye. Gima da kwa sirikal ni omanye kako nyalo wuoyo gi jopiny maber to duoke ngima bende piny nikech dhok magi wuoyo kata gik magi wacho malo kacha kaka wan jopiny wawinjo ok morwa. Jatelo wacha gimo bire pache oko deo kata nani jok man piny kuondegi kaka aslas mane giwacho kaka tinde ni nadi kwa sirikandwa maro skano mwa yiero ni ka giyie to gipunguza no giwacho ni gidwa konyo wan kaka wan johala wan aslas wado ni wan makoro sani wainyre kabisa iro raka sani kidango sani joma sani travel jitin giome jitin transport oidho ji kaka ji dala nyalo timre sani onge. Duol matayo nengo modhi nyamburko kod teko stima EPRA ne olando lokruok e nengo no katiyo kod suru mar thieti 16% kata beni do ne ochungo okang' mar medo suru no. EPRA ne okoloko nengo mar diesel ma pod iuso Sh176 gotonglo 6 lita ka lita. Kama mauta mar taya to ne oduok piny kod Sh3 gotonglo 6. Kane pok olok nengo no, pogruok e kind nengo mar diesel lita 1 kod mauta mar taya ne en Sh6 gotonglo 3. E nengo masani, pogruok ma kamano en Sh10. Kanyo bende nitiere wach. E thuolo mar jumbe 2 mosekalo, EPRA osegoyo fwai kata loro kuonde 18 ma iuso e mauta ka itudo gi kod uso diesel kata petrol monywand kod mauta mar taya. 13 kuomgi ne olor ka 5 ne ogolo fwai. Njoro no ema ne omiyo piny owacho medo Sh18 lita ka lita mar mauta mar taya higni 5 mokalo mondo pogruok e kind nengo mauta kod diesel obed malach. Medruok e nengo mag modhigo osekelo medruok e nengo mag wuoth e kind mwandu mamoko, kama bende bura manochwal e nyim doho mane dwaro ni jata tije mar EPRA omaki kuom medo nengo e tok chik pok owinji. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.